Duol makedo gi mibadhi EACC osingo mar tiyogi Migao mar Omenda ka gigeto duoko piny weche mag mibadhi. E kinde mane gitwak gi jofwamb weche log tich margi buore Nairobi ka, gilero ni achiel kuom weche ma gisetwaki oting'o chandruoge ma Migao no kalie mar chwalo sir mar omenda ne sectors mopogore opogore. Gino ma jatend Migao no John Mbadi osingo mar ng'eyo. Mbadi bende notiyo gi thuolono mar lero lokruoge ma obiro neno ni oduoko piny chenro mag mibadhi. Moko kuom lokruogego ma ibiro kete e sekta no oting'o chudo mag jotije makoro ibiro tim kod lai manyasani. The system that we have just rolled out that will ensure that we streamline our procurement processes so that we curb and reduce drastically, if not eliminate, corruption in procurement process. We are moving away from cash basis of accounting to accrual basis of accounting. The other area is the zero-based budgeting. We have complained in this country that the pricing of common user commodities in the country is completely out of the mark. We are carrying out in terms of integrating the payroll system. All MDAs, all ministries, departments and agencies, and county assemblies will all be onboarded, and you will only be paid salary through this integrated system. The pension sector, where we are also again automating and integrating the payroll system. Jatend Migao mar ohala e pacho ka endi Kinyanjui owacho ni okang' mar piny Tanzania geng'o jopinje